ingeni nitie jomoko ma jo ODM ma nitie kaka jogi tiyo kodgi mondo gimuomre. Ma ok sirkandwa. Jogi gin ng'agi. Ka sewacho kamano in kawogi kawaka kaka sewache. No, japiny dwa ng'e ni jogi gin ng'agi. Dong jo executive. Mano president gi joge. Raila ka osewacho ni wan podo kwadonjo. Wan gi 10-point agenda. Gima gine ne wacho Secretary General, that is the position. Kade jogi dewa se sign kod gigo chon. We ma ok sirkandwa. Mbadi OTT finance mano miye. En expert mane wakonye. Be kane en chairman wasigole wabiyo Gladys Wanga chairman. Opara nyaungi kaka ji yudo fu gicha makonyo jo biashara mondo kony jowa. Wandai sani kata dala na CSC kama Kasugunga. Opanga piny kacha waonge kata gine stima onge. Tich maduong' momiyo gi mondo gikony jowa. Gikony jowa ka stima odonje dala ka dala korwa. Nikech monge magik ma wadwa ni jopiny ng'e. Sa wacho ni wadhi tiyo gi William Ruto wadonje sirkal podi. Mano agreement manyaka wabedgo. Nikech kaka ng'ane wang'iye ka onge joluo okane kama odhi konyre. Nyaka wabed kode piny wang'i kaka wadhi konyo jowa. Sani wadwa ni gimo SGR mano wuok Mombasa moluar Naivasha ka maonge gimo timo. Owuogi odonji nyaka Kisumu. Owuok Kisumu odonji kama Davadi kacha. Owuok kama Davadi odonje e boda. Emonya konyo wajo dalawa. Wadwa ni duol karejni owuogri Roni oluar Naivasha odhi nyaka Mau Summit.